Erokamano kuom medo keto Ramogi TV. Kwan ji ma koro osewito ngimagi masira mar apaya mane otimore apaya ma Kisumu kochomo Kakamega ochopo 27. Bang' ng'at achiel mane nitie e kar thieth ma jogo mongore ICU wito ngimane otieno ma piny orugodo kawuono. Magi timore kinde ma nyasi mar alam ne familia gi kod harambe ma siro kopo margi mogik ne odhi nyime e skul primar Manaki Nyakach. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. E skul primar Manaki e Nyakach, alam kod harambe ne otwe lwasi ne familia ji masani kwan gi ochopo 27 mane owito ngimagi e masira mar apaya ma Kisumu Kakamega. E kinde ogogo, ikruok maka kod kacha bende ne dhi nyime e alap skul primar Manaki kod e miere ma opogore motelo ne nyasi mar ik jogo. Kata obedo ni chenro makamagi dhi nyime, familia kotelnegi kod komiti mane ochung'ne tayo chenro mar kowo jogo yango ni rem to pod nitie e yor omenda madwarore kaluwore kod bajet margi. Thogni duong' ji otho mang'eny. Wan nyo wasepango ni ka pesa ne nyalo yudore maber. Bilwa mane wamiyo sirikal ne en $17.5 million. Sirikal ong'ade moduogo 4.5. Omiyo wan mabor to pok wa give up nikech Nyasaye ni kodwa. Wa hope ni Nyasaye biro provide mana kaka ose provide nyaka kamoro wachopo. Wan kaka jo Nyakach sani ok wang'i mana ni wadwa iko jowagi mondo gidhi e bur aeto watiek weche. Kaka jotelo wang'iyo ni to bang' ikono families modong' gi chandruok magidongo, nyithindo modong' man kie monego beni tere sikul, ere kaka wadhi konyogi. Bende giyango ni nitie anyuola moko mapod ok bitimo kopo mogik ne joheragi chieng' ngeso. Tiere jowa moko ma ok dhi iko sani. Ok gidhi iko nikech gitamore dhi iko sani. To ok gidhi iko nikech nitie gik momako gi. Kaka achiel kuomgi ne oyudo accident nigi jaode. Jaode pache pok oduogo. En e osiptal pache pok oduogo. Onge kata kaka inyalo jok manyo temo ok nyal kata pimo ne chuore otho. Kidhi osiptal to kuongo penje ni wan to koro Nyasaye okonyowa to jaoda to dhi nade kocha. Tie family machielo ma nyithinde ni loka to ne gikwayo no migi ndalo 2-3 mondo gibi. Koro wan bende nyaka watime ne wan to watime ne families go be machalre. Kuom mano, kwayogi chalo kamae. Omiyo sani wadwa ni warilai kuom jopiny mainly mondo konywa watiek wachni mondo kata bende nyithindo mibiro we jogo mabiro dhi skul wamany kata ka nyathi moro tam mokwongo ni wachulo negie kata fee moro. Kata gokinyi kawuono nitie ng'amo chako tho. Ji mang'eny pod ni osiptal. Koro wakwayo sirikal no wuoth kodwa e wuodhni nyaka chop sa mogik ma ok ni ka wabet kone wan ni sirikal ok bitimo, sirikal ok bitimo. Wasebet ka wachoko e wall manoyaw mar WhatsApp ma ji solo koluwore gi paybill. To e wall no jok magolo pesa kabisa nyinge mang'eny kabisa en nyinge Okuche, Jolang'o, Jokisi, Joluo tin kabisa. To gini chanda nikech liel motimore nwani otimore ne Joluo. Akwayo ni gibed mbele e wach solo ni mondo kata ka joka binde mamoko gi dhoudi mamoko gi biro konyowa to giyudo ka wambe wachung' kaka community motegno. E sama koro familia go geno sir makende mondo gimi joheragi kopo mogik e yo mowinjore. Ringre ji mahewo 20 go kinyne gol e kar kano ringre ma Jaramogi ka itero gi Nyakach e miechgi ne alam mogik. Bang'e chieng' ngeso ne ter ringregi e alap skul primar Manaki kuma ibiro timnegi nyasi mogik makanyakla kapok oikgi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Naki, Kisumu County. Riwruok moro matimo nonro weche thieth yango